Kar saa 3 okinyi ma kawuono. Nyaka sani nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni nitiere jago achiel kata jatend migawo mowal mano ma bende ne pong'o lemono mar jatend migawo mar limbe e pacho kae Penina Malonza. En e jatend migawo ma bende kweth modhuro kaachiel kod kweth manok mano mar kamiti ma yande ochuogi mar dayo dho jotend migepe yande osewacho ni en emokoromo mar pong'o lemo ma kamano kaka jatend migawo mar limbe e pacho kae. Par ni jogo ma bende nitiere kweth manok e od bura kacha ka bende gin to korka korgi ne giwacho ni nitiere jomamoko mano moriwo Aisha Jumwa kaachiel kod Mithika Linturi ma bende gidagi godo nok gidwa ni oyienegi mar mondo mi gipong' lemo kaka jatend migawo mar pur kaachiel kod jatend migawo ma bende ochung' ne jotije mag piny owacho. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang' twak ma kamano pod ibiro dhi nyime e od bura odiochieng' ma kawuono kendo wabiro luwonu machiegni mar neno kit twak mabiro bedo e od bura kacha. Po nono jogo mawuok e kweth no mar Kenya Kwanza gin korka korgi moko kuomgi ne dwaro ni oyiene Penina Malonza mar mondo mi opong' lemo kaka jatend migawo mar limbe pacho kae ka bende ne giwacho achiel ariyo adek moko ma po nono ne gin achiedh nade mane Malonza okale e kinde mane dayo dhoge. Kata kamano twak ma kamano pod ibiro dhi nyime kendo obiro nyisi ni kango chopo e giko mar odiochieng' ma kawuono gibiro kawo okang' machalo nade. Gibiro yiene Penina Malonza opong' lemo kaka mar jatend migawo mar limbe pacho kae kata oyo. Weche ma kamago inyalo bedo kod geno ni wabiro keloni achiel kachiel e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono.